mara mawuok oko samoro biro mana dwe mara 4 dwe mara 8 gi dwe mara 12 lakini ko biro tineno ka gweng be bet mor koro nyaka watim kindete ni waoro jowa e pinje maoko kendo gitiyo tije man gi ndadho tije maler makelo pesa mamiyo ng'ato bedo gi ngima maber. Erokamano ahinya. Osako, ang'eyo ni nitie program moro manyo ikuodhona ne isebedo kiluwo machiegni ahinya. Oluwore ahinya gi wach mar jo madhi timo tije oko mar piny Kenya ka. Ikuodhona nitie yudhe moko ma yudo tiegruok Tomba University gipuonjore weche mag iluongo ni dho Jerman. Chenro ni ero kilenwa go matin. Gima okewa pande wacho nakuonga asiro kabisa ni jowa nyaka dhi tiye pinje maoko. Ingeni higa mokadho kane nitiere ka President William Samoei Ruto noneno kata kodhi nyaka gi governor ma Homa Bay wanga gi jowa moko ne gidhi Germany. Ka gidhi Germany to ne gidhi gibudho kuro matin. Ka giduogo to gisign gimiluongo ni bilateral labor agreement. Nyiso ni ne giwinjore ni gimeno pande wacho ni nitiere yudhe mang'eny madongore e piny wabedo gi yudhe mang'eny e piny Afrika ka moloyo pinje maoko. So ne giwinjore magiwacho ni gidwaro ni mondo gibed gi jowa mang'eny manyalo dhi Germany mondo odhi otim tije mang'eny mag Germany. Ki Germany tije ng'eny to joma timo tijego onge. So ing'e namba achiel chik mokwongo en ni Germany mondo ichopi nyaka ing'eyo German language, nyaka ing'e dho German. So kane giduogo kae ndito ne president owacho mo gibedo cabinet meeting ma giwinjore ni wadano mondo wakaw jo Kenya water Germany. To nikech ing'e ni jagoro mongirore weche mag arita kwe Dr. Raymond Omolo en jait president, ochiko ite nikech obedo machiegni gi rais. Kano winjo ka president owacho mano to wacho ni Luo Nyanza ben Kenya. Anodwaro ni mondo mi seche ma nyithi jo Kenya dhi Germany to joluo bo dhi Germany kaka nyalore nikech joluo be jo Germany. Omiyo noluongo wa moketo wa piny monyiso ni nitie program moro ma Dr. Raymond Omolo timo piny iluongo ni Widows Empowerment Program. En program ma konyo joma Nyasaye nokawo chuogi. So program ni wan gi nyithindo mang'eny kich ng'ini seche ma ng'ato oselalo wuon pargi to koro wegi pek mar school fees. So nowacho ni mondo wakaw nyithindo ma wuok e program ni mondo mi at least kech seche mane kore ng'iyo skunde kata universities ma ji nyalo somo German language no wayiero Tom Mboya e piny Luo kaka Tom Mboya University kaka university mo dhi konyo nyithindwa e somo weche mag German. So nwakaw nyithindo PS no nyiso mwa wadhi wa identify nyithindo mar vulnerable and very needy. Mokaw nyithindo 1,500 masama wuoyo kode ni nyegi setimo penj mokwongo iluongo ni A1 mabe nche gikadho kabisa. Koro sani gi yepo nche gidhi e holiday mar 2 weeks gise yepo sani gine school kata samo wuoyo kode gine school matok mano gidhi timo penj mar ariyo. Ka gisetimo penj mar ariyo kaso koka gidhi Germany mabai dwe mar adek nikech nonjore kod gini 6 months learning. Beno mar adek wadhi president himself biro Mabay gi PS gi education the CS of education get the entire team from the education Ministry of Education mondo mi gi flag off joge mondo dhi Germany. And osebedo kodhi maber program no nikech pok wabedo gi drop out mora pok wabedo gi incident mowacho ni mato serious ma nyathini oweyo kendo nyithini gima nafwenyo Victor ni kwanya bedo gi programs mang'eny kaka mar German cha nyithin joluo dwa joma rich gi out mondo konygi. Samanu reach out to kanye ji wasenroll nyithindo gi makichako somo nju wayudo simbe mang'eny kata sana ng'eyo ni jomoko ntimo winjo kama opportunities gi nokolande negi maka ginyo kata ka wuon to gombo ni mondo dhi otim German language mondo ebo dhi tiyo oko. Andi mano konyowa chieng' mana nyithindo gi nyotimo penj to VC ma Tombo University PS no dhi owuoyo gi Jakom Raila Amolo Odinga. Jakom Raila Amolo Odinga ng'e weche mag German kabisa. Ma wacho ni chieng' ma nyithindo gi biro dhi actually ne wacho ni kapok nyithindo dhi Germany giloso nafas gi Jakom en mani koro sani dich mare mar campaign maroko ni omiyo dich kabisa. To Jakom ncho assure PS Raymond Omolo ni gibiro dhi kode Homa Bay mondo dhi onyis nyithindo go ni Germany is the best place to be kendo jomo setiyo kuonde go te gin jok ma at least nyalo kwana achiel ariyo. Nitiere professor daktari moro nitiere iluongo Dr. Makanyango owuok yo area mar Rongo ka e bende no dhi motimo Germany kendo kawuono en daktari maduong' kabisa Germany kono. Njo sebedo koro at least wasebedo gi joluo moko mosedhi Germany maka duogo kono to miyo nyithindo gi mijing'o ni German kuku en kama ber kendo en kama kia at least ya gimoro. Omiyo wan kaka jok matiyo ne Dr. Raymond Omolo wadago ne Dr. Raymond Omolo kamano kech deno bedo ng'at moro ma wuoro mok dwa konyo jopiny gi. Deno wa program no dhi adia kuonde mag dhi oko kocha to kokele piny Luo. And wamor ni ka nyithindo gi ng'ene kama nyithi Luo 1,500 odhi German modhi tiyo moduogo
gimane koro okewacho jani pesa wakata koro duoto koro pesa winjo ka nie gweng kech zero kanyo moko ni Kisumo Siaya nikech wakao nyithindo gi 4 counties gi te onge county ma nyathi ok owuok masomo German language. Erokamano ahinya. Saa 2:49 mar okinyi ma kawuono Nyakwar Mgajwang' twak mara mogi baraza okinyi ma kawuono wenda an kanyo kod Philip Pande kanyakla kod Charles Osako wago mbaka ka watemo ng'iyo weche mag piny Kenya inyato weche machando jowa matindo